Ramogi en okinyi ma jaber chien tarik 21 dwe mar Ang'wen higa mar 2022. Kamoro amora mintiere en geno marwa ni ichako odiochiengi e yo makare. Machiegni chenro mar Ruu Piny mabende chakre sani sa 12 mar okinyi nyaka sa 5 mar onyango. Nyinga Sharon Ong'aw. Oyawre Ramogi kamoro amora maintiere. Ageno ni Ruoth Nyasaye oyaw ne piny maber kamoro amora maintiere. Nairobi kae koyo ng'ich kendo koth chwe ahinya kama intiere gweng' mantiere maintiere chal mar kor lwasi chalo nade. Kata kamano wantiere ka okinyi ma kawuono mar kelo ni chenro mar Ruu Piny achiel kachiel kowuok e boma ma Nairobi kae. Machiegni nyinga Joyce Oduor. Ramogi kamoro amora maintiere oyawre kendo machiegni chenro ni mar Ruu Piny ni mar odiochieng' ka odiochieng' ka wanene kendo ka Nyasaye oyawonwa pinyno noneno mana ng'uono mar Nyasaye kendo nyaka odiochieng' ma wayudo odiochieng' ma kawuono wagone mana Nyasaye erokamano. Iyudo ka intiere e gwenge mage, intiere Game koso intiere Alego Usonga, intiere Ugenya koso intiere e gwengego ma Ugunja koso intiere e gwengego machiegni bende gi Boro machiegni e chenro ni mar Ruu Piny. Nyinga Cleophas Oluoch. Cleophas gi Joyce oyawre uru. Oyawre Sharon. Joyce tuoni piny ng'ich mar atari. Piny ng'ich, koyo ng'ich, koth chwe. Nyocha waywago buru, chieng' ne ng'eny. Sani koro Nyasaye wamua ni sani koro en koth. En koth. Wan gi geno ni koth kata ochwe Nairobi kata gwenge mag dala kocha. Be ochwe nikech kure inya pidhe chiemo. To wan kaka jo Nairobi wanyalo gago simu nikech ne oduma more gari kanyo. Berbere kauni loke no oduma. Sharon Joyce no ero rabuon. Rabuon joka bondo. So uchio nade? Ana chiwo maber. Chiwo maber. Chiwo maber. Ogoni Nyasaye erokamano. Koth ochaka chwe mana sama chope ot nyoro. Nyaka kawuono gokinyi pod odhi mbele kata sani pod odhi nyime oko ka. Aparo ni odiochieng' manyoro en koth mosebedo ka chwe jumani. Apani en juma madawach ni Nyasaye ogwedhowa jumani. Nairobi kata kochwe to pi emokelonwa. Ng'ato depenjre ni Julai obiro timo ang'o dwe mar Ang'wen. Nikech koyo gobirogo. Itichiyo nade Sharon? Achiyo maber. An tinda buok ga gotieno to awinjo mana ka koth chwe to awacho ni kara wasedonjo winter to wakia. Ramogi mane chal mar wach sani ka wantiere kaunti ma Nairobi ka. Kiani gweng' ma intiere chalo nade nyalo mana orwa ote machuok ichako ni Ruu Piny timiwa mana chal mar kama ichiewo. Koth ogo koso kata pod nitie chieng' gi liet. Miwa mana pach kochako sani okinyi nyaka sa 5 mar onyango. Kikonwa mana chal mar kama intiere. SMS line marwa en 2-3-6-9 ka bende yudo kata e Facebook live achiel kachiel mano e Facebook mar Ramogi TV mano yudo Ramogi TV Kenya. En mana account achiel kendo wedo verified. En gitik ma bulu bathe kanyo. Kiyudo maonge go mano Ramogi TV. Mana gima nitie ka mondo mi weche go mana kaka gitucho machiegni. Ramogi jogo odiochieng' ma kawuono Sharon gi Cleophas. Mana ka wacho moko kuom gigo ma bende wadwa twak, ma bende wadwa bedo godo. Wang'eyo ni welo mag duond buche sebedo katimore pacho ka. Waseneno weche mathoth ma wuok kata matuch koni kod kocha. Obed welo mag duond burano mar UDA, obed mago mag ODM kaachiel kod mag duond buche mamoko. Mane momiyo kawuono e twak marwa mokwongo wadwa atwak e wi yore mag yalo ng'ur ma wuok toka welo mag duond buche. Joneno magwa nyalo mana oronwa ote mag gi mana kaka Cleophas oseng'isi. Ng'iswa kaponi yalo ng'ur mag welo itimo e yo makare koseoyo kalure ni yelo makamagi itimo e yo mapiyo ahinya. Kalure ni welo timore kawuono to odiochieng' makiny oseyalo ang'ur makamago to kendo jopiny oseyudo duoko. Koro wakia kitimogi e yor ratiro kata oyo kata kamano bobedo kod jalony kata okil ma bende biro konyowa e kolo weche makamago. Mano kono romo sa 1 nyaka sa 2 mar okinyi. Mano to kwa bende biro bedo godo gi okil Kamaloka mong'ere kaka Green Odera ma bende biro tudre kode kowuok achiel kachiel e studio mantiere kaunti ma Kisumu. Twak mokwongo biro kelo ni twak mar 2 chenro mar mbaka oromo. Cleophas Oluoch biro kelo ni odiochieng' ma kawuono en mana matters business gi dho ngere, weche mag ohala. Wadwaro ng'iyo kaka ohendni biro itime pacho ka kendo biro bedo gi moko kuom jogo kwa bende timo ohala mopogore opogore ma bende gibiro nyisowa moko kuom achiedh nade ma bende gisebedo ka gikadhe. Cleophas akin nyalo medo matin. Mana wi mago duto mag ohala piny maduong' kawuono en ni bende iero tiji. Tich ma itimono bende iere. Wan bedo kod jogo matimo tijegi kendo gilonye kendo giherogi. Kaito wawinj pachin bende janeno marako moro ma intiere odhi biro nyaka kaunti kama intie kanyo tich mane ma itimo to inyalo yudo mijing'o kowuok kuom jok machalo nade. Keti mana ka nikech wadhi koni kata yore kata kaka inyalo chako weche gi mag ohala kata inyalo chako ohandi kamoro amora ma intiere. Odhi bedo korgi kaka wadhi yudo pachi koro line mag simu yawo
chak mana gonwa simu koja kanisa chiel imiwa pach ketore kod welo kod duoko kachiel kod thek mag ang'ur mane chwal kod jochung' mopogore opogore ne aput no mochung' ne thek mag duond buche mano mag ODM kachiel kod mago mag UDA gi duond buche mamoko. Ichako tudi kodwa sani achiel kachiel e Facebook, an bende yuda kacha at Cleophas Oloch e Facebook mara ka SMS line moro mana kama sekoni en 33000. Mana kamano nyako Ramogi jo aparo ni network mar ariyo no wanyaketo hashtag ni teach and teach. Teach and teach. Teach and teach. Tekneno kelo ni yuto maber. Koso teach tire. Teach tire en makisumu. Hapa ni teach and teach no. Hashtag teach and teach. Teach and teach. Karo kioro no ote marika nyalo mana chako hashtag teach and teach. Ngiso ne teach mane mitimo to okonye yudo yuto ni mapile ka pile yo machalo nango. Kata kamano kawuono bende wabiro bedo kod poko pogore mibiro kelni kanyo kod nyawadwa Sharon Ongao. Bende nyalo oronwa ote mari ka an bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ma en Joyce Oduor, Twitter handle @joyceoduor_. Manak mwanya kwa Ramogi juanga mede chwalo nwa ote penjo mora ma bende intiere godo odichi makawuono manaka paro ni odichi makawuono bende welo mar duond bura mar ODM nitiere e county ma Nairobi. Koka mano tudri koda e mbui maga duto te iyuda @Sharon Ongao machiegni nikech ma en Ruu Piny. Wayuda thuond weche okinyi makawuono. Start moving away from telling our children that the only job you can have is a white collar job, kuwa clerk kwa benki. Benki sasa zinaenda digital jameni. 5.8% nationally and 38% to 19% in the high burden counties around Lake Victoria. Oya orenya kwa Ramogi juang kendo machiegni weche manyien okinyi makawuono e chenro mar Ruu Piny. Nyinga Cleophas Oloch. Wachako gi weche go mag siasa kama doka jatend riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga ne otelo ne duond bura mar ODM chiwo otiko ne joloch e welo mosetieki e county moingo 10 chenro mane obagi e Bomas of Kenya. Kuja mheshimiwa, huyu ndio mbunge wa Vihiga. Duond bura mar ODM giko ne ochiwo tiko ne joloch e welo mosetieki e counties mopogore opogore chenro mane otele kod ogai mar ODM Raila Odinga. Wapi Patrick Osero? E chenro mane okelo kanyakla joloch duto nyaka jalar kom gavana ma Homa Bay Gladys Wanga e kod Simba Arati ma Kisii e kod counties mamoko mane bonjo tok chopo lek margi. Nataka kusema kwamba nashukuru leo niko na furaha nyingi sana kwa sababu ya kupewa tiketi ya kugania ugavana wa jimbo la Kisii. Kulikuwa na propaganda nyingi kwamba tiketi hii hatungeipewa, lakini tunashukuru Mungu kwamba tumeipewa na tuko tayari kumenyana na ndugu zetu wale wengine wako katika vyama vingine. We also want to appreciate His Excellency the Right Honorable for presenting the certificates, and particularly in Busia County, the question of community inclusiveness has come out very strongly in this election or nomination process. Jatend ODM mabende en jalar Compton Piny Kenya kod otiko mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance osingo kedo kod mibadhi mutie pachoka. Wale ambao wanaenda pale ndio wanaharibu jina ya serikali, jina ya siasa, manake wanaenda pale kujitajirisha. Pesa imetolewa hapa kutengeneza barabara, hiyo yeye anataka kugawa wengine, aenda jenga naye nyumba. Ingine achukue aenda au naye bibi nyingine. Tunataka kuona kama watu wetu wanatumia pesa ya umma kwa maslahi ya umma, wananchi kwa jumla. Raila omedo ni lwenj thinyo oko jotelo matiyo en tim marach kendo ok chiw lwasi makare mar tiyo ne jopiny makare. Afikia ndani ya hema, akaangalia wenye hema akamwambia, "Wajua bwana, hii hema ni kidogo. Haitoshi wewe na mimi.
wewe toka. Akampiga teke mwenye hema akarusha nje. Ojiwo johera mag ODM mondo lut ombulu mar 6 piece, wach makoro kelo liet e riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Kwa wafuasi wa ODM nikiwaambia, ikawahimiza kwamba nataka nyinyi muende mchue kila kitu hapo. Mimi kama kiongozi wa ODM nikisema nataka mchukue MCA, MP, women rep, senator, governor na rais kwa tikiti ya ODM, sijafanya makosa. Duond bura mar ODM ochako chiwo tiko ne jomoyombo e welo mosetieki kamago man ng'ur to jiw mondo riti nyaka duol ma winjo ng'ur mag welo tiek buchege. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Bomas of Kenya, Nairobi. Erokamano ahinya Walter Nyambaga kuom ripot machalo koda mano. Ka koro kama chielo bende wadhi e welogo mag duond bura mar ODM. Kuma koro ni jaod bura mar Lego Usonga Samuel Atandi kod nyawadgi Magem Elisha Odhiambo yudo fungruok bang' aput mawinjo ng'ur e wi duoko mag yiero mane koro puodho welo margi. Aputno bende nong'ado ni jakanyo mar ODM e ward ma South Sakwa e kaunti ma Siaya koro nyaka doge ombulu kaka George Bati leronwa. Tich adek tarik 13 dwe mar Ang'wen ne en chieng' welo mar ODM Siaya ka oganda wuok mar walo jichung' madhi fwadho bendera mar ODM e debe e yiero ma tarik 9 dwe mar 8. To ada kwa jotelo ma wayiero odiechieng' ma kawuono ni koyomi to mos nyawadu. Joma ne oland joloch ne mor ka joma ne olo ne okwedo duoko. Awacho gadier ni ok anyal accept results manyowuok bende ok abi accept. Bang' ng'ur muoch kaluwore kod duoko mar welo mar kar chung' od bura Magem kod Lego Usonga, bura notere nyima aput ma Kisumu. Aput mar ODM mawinjo ng'ur e wi duoko mag ombulu. Jachung' mane manyo tiko mar ODM e kar chung' od bura mar Lego Usonga Nicholas Kuto Chogo ne ochwalo ng'ur mare e wi welo mar Samuel Atandi kaka jafwadh bandera mar ODM, ka George Jalang'o Midiwo bende nopedho e nyim aputno ng'ur mar welo mar jaod bura Elisha Ochieng' Odhiambo. Bang' winjo neno manopedhi e nyime koting'o weche mag gonyo jogo ombulu e odiechieng' welo, jakom mar apudno Frederick Orego wacho ni neno mane ochwal gi Kut Ochogo kod Jalang'o Midiwo gin neno mawethweth. Hereby find and hold that the appellant has not persuaded the tribunal that there were irregularities in the electoral process. The appeal by Dr. George Jalang'o Midiwo B and is hereby dismissed. Orego kang'ado bura owacho ni Atandi gi Elisha ne oyombo yo maratiro. The election of Honorable Samuel Atandi as the ODM party candidate for Alego Usonga constituency at the 2022 general elections be and is hereby upheld. The nomination certificate issued to Honorable Samuel Atandi by the Alego Usonga ODM constituency returning officer be and is hereby upheld. The election of Honorable Elisha Ochieng' Odhiambo as the ODM party candidate for Game constituency at the 2022 general elections be and is hereby upheld. Number 3, the nomination certificate issued to Honorable Elisha Ochieng' Odhiambo by the Game ODM constituency returning officer be and is hereby upheld. Ng'ur mar kwedo duoko mar welo bende owit oko e ward ma South Game kod East Alego. Kata kamano kwedo boke mar welo manochiw e ward ma South Uyoma. E kindeno gigolo chik mondo nuo ombulu e ward ma South Sakwa kod West Sakwa. Bang' ng'ur wuok ni jopiny ne ok oyudo thuolo mar timo welo e kar goyo ombulu ma Burlo. Sani aputno winjo ng'ur manowuok kaluwore kod welo mar ODM e kaunti ma Homa Bay ka duoko igeno gol tich Ang'wen mar jumani. George Bati, Ramogi TV. Erokamano ahinya George Bati. Mor kanyakla kod kuyo pod okwako lwasi e kaunti ma Kisumu mano bang' welo maduond bura mar ODM mane obagi e kaunti no. Welo no maduoko mare ne oselandi e lemo mopogore opogore. Oweyo ka jaod bura ma Kisumu Central Fred Ouda ore ma ok oyudo otiko. Jael Lieta miyo waler e wi duoko mar welo no timre e kaunti ma Kisumu. Jopiny nowuok oko mar yiero jotelo magidwaro noting' bendech ODM e kombe mopogore e kaunti ma Kisumu.
Chenro mar yiero nochako gi ng'ikruok kuonde mopogore ka e sub county ma Nyakach jopiny mano mondo luto ombulu ne okoyudo nying mar luto ombulu ne jaod bura kod MCA. Kwa goyo wa expect nwa chako gi piny ma dongruok mar gweng' ka maduong' mogik en lwet MCA mar ariyo en lwet mjumbe. Kar go kura wayudo ka jatelo monego wayier wayudo ka debe monego kel mag MP onge mag MCA onge. Okwa mar gi JDM! Okwa mar gi JDM! Kata kamano bang' kinde to chenro nolosi maluto ombulu odhi nyime makare. Piyo otieko ka ng'eny to dakika chiel gi nus. Jopiny nowuok oko kar rombgi mar timo yiero ka lai maboyo noneno kuonde luto ombulu mopogore ma bende nokelo ywak kaluwore ni norew kuonde luto ombulu ka masin ma itiyo godo to en mana achiel. Mon moko ting'o nyithindo kar ka nyaka ma koko anyuol to moko be ma igi odongo gisebet kar kae ndi nyaka nene laini ok songi to nyaka ne wadonj kae laini dhi mos nikech dhano ng'eny mokalo pima. Jochung' mopogore manochopo ling'o mbuchgi to nopuoyo kaka chenro osetimore. I hope so far I'm on it again. The spirit is very good and turnout ber kabisa. I to kendo ji observe peace. Ka gisego kura to gibede beda mamuol nikech mashinde mag migo kura go timo tich haraka. Tok jopiny timo yiero margi, yore duto nochomo Tomboya Labour College kama ne en Tallying Center ma kaunti ma Kisumu. Arita kweno rid kae ka obila norakore kod jopiny mane dwaro donjo kanyo. Gino mano miyo obila okiro iro malungo wang' mar temo keyo jopiny, kata kamano ne ok giwuok. Kodong dakika matin to chop sa 6 mar otieno. Duoko nogol kod County Returning Officer Jacqueline Mutet mane ochako gi duoko mag MCAs. Moko kom MCAs masani ne okir oko ka moko machon bende jopiny oduogo. E kom od bura joloch ne gin Joshua Oron ne Kisumu Central, Adumo Wuor ne Nyakach, Onyango Koyo mar Muhoroni, ka Kisumu East oyiero Nicholas Oricho mar ting'o bendech ODM e yiero mabiro. Kom County ma Kisumu jopiny nomiyo Ruth Odinga ka kom Senate nolo kod okil Tom Ojienda manoyudo kwan mamalo mar ombulu maromo 39,336 ka Ros Nyambunga mane luwe noyudo ombulu 18,391. Jopiny ma kaunti ma Kisumu osetimo yiero margi kendo koro girito mar miyogi kata tuono gi kombego ayanga ka chop dwe mar 8 e yiero maduong' ma pachoka. Jael Lieta, Ramogi TV, Kisumu. Erokamano ahinya Jael Lieta. Kisumu pod oridore. To kata ka Kisumu pod oridore, ng'wech mar laro kom mar gavana e kaunti ma Nairobi medo ridore bang' oganda moko mawuok e imbo mar Kenya medo sundo ni lemo mar gavana omi mana jachung' mar ODM manotim Wanyonyi. Duond bura mar Jubilee bende geto komno. Wawinjane kaka wach ma Nairobi pek kendo medo ridore. Siasa mag laro kombe mag tele kaunti ma Nairobi medo mana chwakore e kasani duond buche manie Azimio la Umoja One Coalition manyo yudo thuolo mar telo mantie. Egesani liet chwakore ng'we laro kom gavana ahinya bang' yangore ni jo ohala Polycarp Igathe bende odonje ng'wejno ka jachung' mar ODM Tim Wanyonyi bende sani dwaro ni mondo ODM omiyo tiko manyalodia. Hapa ndio sisi tuko ulio wote. Wale wa serikali, CS na wengine, si ndio? Hatujui yale ya mbele. Lakini sisi Waluya wote mvua yetu kujikinga ni wapi? Hapa. Si mambo ya ODM, si mambo ya mambo mengine. Interest ya nani? Ya Waluya. E twak margi Nairobi, johera mag Tim Wanyonyi kod josiasa mawuok imbo mar piny Kenya okoni gin kod geno ahinya e yudo thuolo mar telo ni Nairobi. The 2022 general elections
cannot be ignored, and they will not be ignored. And you cannot ignore the Mulembe Nation. The governor of Nairobi County, and the governor is here, Honorable Timothy Wanyonyi. Time has come. Wamuruya yule ajui hii kiti, umuhimu ya hii kiti ya governor, mjue kuanzia leo. Na tunataka kuambia baba kwamba yeye hawezi kuwa president kando na hii kiti ya governor wa Nairobi. Kata kamano jagoro mar ODM Edwin Sifuna kod jakom mar ODM bade ma Nairobi George Ladwa osingo chung' motegno mar neno ni lek mar Tim Wanyonyi chopo kare. Sisi kama watu wa ODM, walule ambao tuko ODM, keki yetu ama ile kati yetu ama shia yetu ilikuwa inatokana kwa kuwa kama chama yako haina candidate, usituzalishe mtu ambaye hawezi kushinda. Sisi tunaamini kwamba gavana ambaye jochung' mamoko masani ni ng'welaro kom gavana ma Nairobi okelo kanyakla johala Polycarp Igathe mar Jubilee kaachiel kod Tim Wanyonyi mar ODM. Siasa mar ng'ano obiro bedo gavana ma Nairobi medo kelo amed mapek e riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance ka koro duond buche chwalo dwaro margi mamiyo chiwo tiko ma chwiny bedo kwano mapok oyudi. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano ahinya Walter Nyambaga. Kapodi Nairobi wadhi kendo nyaka e gweng'no ma wayo ni Pwani, mano wachomo gweng' ma Mombasa. Kuma koro jatend piny Kenya Ruu Kenyatta okoni lony mar somo manyasani midendo ni CBC en achiel kuom chenro mageto kelo lokruok e pacho kae to chutho e yor tieko moko kuom midhiero mokwako Kenya. Kano loso Mombasa e romo magalamoro mane okelo kanyakla jotend sikunde duto mag sekondari e pacho kae, Kenyatta okoni oseketo mise ma otegno mabiro chwalo somo no nyime kata ka osewuok e telo. Joja oko nigi ler kuoke kaunti ma Mombasa. Jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta ne oyuoro Mombasa e romo mare mogik gi jotend sikunde mag sekondari kuma ne ojiwogi mondo mi gimak matek lony mar somo manyasani midendo ni CBC. Kwa muda mrefu tumefunza watoto yetu ya kwamba kufanya kazi na mikono ni kama ni kitu kibaya. Tunataka watoto wetu wajue ya kwamba ukiwa Mwenyezi Mungu amekubariki na kipawa cha kuwa welder mzuri, kukuwa plumber mzuri, kukuwa mkulima mzuri, all these are much needed efforts and services that a country that is developing requires. Uhuru ne okoni nok mag tije masani okwako pacho ka inyalo mana tieki gi lony no mageto fwenyo kendo tego talanta ma jopuonjre ne godo. Leo hii as we progress in shipbuilding tunatafuta quality welders, na wale wachache ambao tuko nao wengi ni wazee ambao walifundishwa zamani, na hata wale ambao tumepartner na wao kwa sababu wanaona kazi ya hawa wazee, wanasema wakimaliza kujenga huko Kisumu na hapa Mombasa wanajaribu kuapproach warudi na wao huko kwao kwa sababu ya quality ya service yao. These are paying jobs. This is where we need to take our children, to encourage our children. Use that gift that God has given you, whatever it is. That is the future. Jatelo no ne komachielo okoni en midhiero ni moko kuom jogo molap dhogi ndong' ne kombe mag telo osiko mana kanyiso jopiny midhieche magikale to ok nyisgi kaka inyalo rakruok gi midhieche makamago. Lakini shida ya Kenya hii, na ndio naambia mfundishe watoto, shida ya siku hizi Kenya hii, kiongozi anajua ku-identify problem lakini hana suluhu yake. So akiona kwa gazeti leo, unamuona kwa press conference, bei ya mahindi, bei ya mafuta. Sasa jameni, unatafuta uongozi, si kwanza utengeneze ile ambao uko naye. Unaenda kupiga nduru, unapiga nduru, why do you want to be a leader? Si uachie basi wale wanataka kufanya kazi waendelee. Ama ni namna gani? Msiniletee bana. Jatend migao mar somo ngire George Magoha ne opako Kenyatta kuom mijing'o moseketo e temo bero sekta mar somo, kolero ni en ayanga ni sekta no oseyudo lokruok magin kaachiel kod gedo mag classes, medruok mag kwan jopuonj kaachiel kod somo maonge chudo e wi weche mamoko. This year we have a budget of 544 billion Kenya shilling
That is 25.9%. And Indimuli is afraid to say that it is the first. I know the South African one, I know the Nigerian one, I know the Ugandan one. It is the first. And so, what is left for us who have the ability now to do the budget is to ensure that we get more from the budget. Isechego gogo, jakom jopuonj go Indimuli kahi ni ukoni thuolo koroni elwet jopuonj kachiel kod jogo manie sekta mar somo bang' Kenyatta keto mise motegno e thuolo mare mar tich. As you exit with your head high that you've done the best for this nation. In matters of education, nobody would have matched you. Exit with your head high that the teachers of this nation, you held their hand when other sectors let their people out and gave them a pay cut. Sasa jameni, msiseme mimi nimewasaidia, mmeandika walimu, mshahara niliongeza, jameni mko na insurance. Pigeni kelele kwa wale ambao watakuja, lakini mimi mnipigie makofi kwa yale nimefanya. En romo mogik ma jatend piny Kenya migosi Ruu Kenyatta obago gi jotend jopuonje mag sekondari pachoka kokoni omor gi okange mosegoyo mar temo bero sekta mar somo e pachoka. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Erokamano ahinya George Aoko kuom report machalo koda mano. Wawuok e kaunti ma Mombasa kendo waduogo nyaka e kaunti ma Kiambu. Kama koro wayudo ni lit kod kuyo pod okwako gweng' ma Gatukuria manie kaunti ma Kiambu bang' mach muoch kendo wang'o miyo moro kod nyithinde ariyo e ot. Wachore ni majno nokel kod muoch mar gas e odgi kanyo ka nyathi ma jahigni 3 kod min-gi to nowang' motho kanyo. Wuon pargi manyinge Robert Kanyiri kod nyathi ma jahigni 7 to ne oresi e masirano kendo notere kar thieth. Kata kamano nyathino ne ochwe owito ngimane ka itimo timne thieth e osiptal ma Gashie e kaunti ma Kiambu. Watu walijaribu to their level best. Maji ndio ilitufail sana. Then wacha niseme watu walikuwa wamejaribu. The main thing that happened after the gas imelipuka, moto ulikuwa mkubwa zaidi. We did our best, tukajaribu hadi tukaokoa mzee na my brother Kanyiri na katoto tukajaribu kuokoa, but unfortunately kalikuwa kamechomeka sana na akakufika hospitali kakaaga before tufike hospitali. Pia wengine after gas ililipuka, mtoto mdogo na mamake 3 years na mamake walichomekea ndani. Sasa wenye walikuwa kwa nyumba hiyo wakati moto ikiwaka ni watoto na bibi hawako, so hatujajua kiini cha moto. Kama chelo bende wadhi pode kaunti ma Kiambu e kar puonjruok mano ma JKUAT. Wayudo ni achija ariyo maki kaluwore kod nek mar japuonjre moro ma mbalariany ma Jomo Kenyatta mano mantiere kaunti ma Kiambu. Japuonjre no manyinge Joel Juma ma jahigni 23 nyo negi gi achije moko manochuoe agoge gi pala nyadiriyo. Jopuonjre ma sikul ma mbalariany no ma JKUAT koro dwaro ni jatend arita kwe odonjre wachno kendo ne ni ratiro oyudore ne japuonjre no mane jaiga mar 4 mar somo e mbalariany ma kamano. Ringre no tere kar kano ringre mantiere mbalariany ma Kenyatta. Without this university here, we are the pioneers. Joe was stabbed around midnight. It's not the way this year reported that it is 2 a.m. It's not 2 a.m. It's around midnight. This year came around 2 a.m. They had to take Joe to a dispensary where they pronounced him dead. They took him to the mortuary. After they took him to mortuary, they had to ask for some few investigation from Linda, of which Linda wrote a statement and she went home to Bungoma. There are so many complaints from even the students. Even the same day, there was also some student who was snatched some phone and some gadgets. On the same very day, Joe was stabbed.
So these incidents have been here in Juja, and they're very common here around Gate B. And I feel that the security in Juja is not doing its job well. We can let go of a phone, a laptop, a handbag, but a comrade's life, that is insane, and we need sanity in Juja. The death and the sudden death of Comrade Juma is very saddening to us. It's a bitter pill to swallow and very disconsolate. Sijui kama ninaweza toka na nifike penye naenda salama. So we need security. Tunafaa tushughulikie kwa sababu hatukutoka nyumbani kukuja pa kuuliwa na kunyang'anywa vitu. This morning, the wee hours of this morning, we managed to arrest 7 suspects. After that interrogation, we have established that 2 of the suspects we are holding are the ones who are involved in this heinous act. We are in the advanced stage of our investigation, and I can assure you and the public and the country in general that tomorrow morning the 2 will be facing charge before the Law Court. Erokamano ahinya ka wuok mesa mar choko weche manyien kod keyo mane makelo giko mag weche manyien okinyi ma kawuono. Erokamano kuom bedo kod arno chak chenro mar Ruu Piny sa 10 nyaka sani makoro chopo kanyo sa 10:32 mano makoro watieko weche manyien okinyi masani. Ogni erokamano kuom bedo kodwa okinyi makawuono yudo mane Facebook kanyo gi Citizen Digital app. Yude nade download app no sani Google Play Store. Citizen Digital en namba achiel kuom keyo weche manyien e pacho ka kendo idhi chenro ni achiel kachiel e kidieny mar live mana achiel kachiel idhi yudo chenro ni mar Ruu Piny Ramogi TV kar kanyo. Walter Odek erokamano nyakuom yawnwa gi lemo e Facebook kacha imoke yo makare. Jack Juma Jalego asedonje Ruu Piny kan nyang'oma kogelo erokamano. Kennedy Alal wuoda Nyobera wacho ni oneno waka ntiere ndhiwa. Goreti Awuor Nyaradega erokamano ahinya wacho ni ng'wono Nyasaye bende odhine jomopogore opogore. Wacho kanyo baba ne kanyo kowacho kanyo Tony Olo mano Ajan Benbela japuonj Tom Rindo erokamano ahinya. Otieng' Oyugi Raba wacho ni mano chieng' jamondo kendo yudo e yo makare. Lamek Omedo Awuondo aneno ka ntiere Yani Masai koth ema pod chwe e gwenge ma kama. Erokamano kuom bedo kodwa nyaka sani. Mabiro en chenro mar Nono Magazet koda nyawadwa Joyce Oduora koda jafwambo modhi konwa ni kawuono ochopo okinyi ma kawuono timo kodwa gazet. Oriti masani kik idhi mabor kete mane Ramogi TV. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened